Ondego, Ramogi TV. Erokamano ahinya Andrew Ondego. Kawadhi nyime ni tend duond bura mar ODMe kaonti ma Homa Bay olando chenro manyien ma gidwa tiyogo mar tego duond burano e seche ma duond bura mar UDA bende osebedo kadhi nyime gi kampen mar ndiko jokanyo mag kaontino. Moko kuom chenro ma koro duond buch ODM nitiere godo ting'o ndiko jokanyo manyien, yawo apise mag duond burano e ward step 4 ma Homa Bay kod tieko ywaruok moko ma osebedo ka gidore kind jokanyo mag duond burano. Maeno yangere mo kinde jotelo mane oyier ka oting'o jod bura MCAs kod jokombe kod jogoro mag duond burano e kuonde chung' ute buche 8 ma Homa Bay. Ne giyiere mar chako wuoth kanyakla mar tego ODM kor gwenge ma Homa Bay. 1st of December, every ward should have a branded party office. No mere responsibility mar neno ni ng'ato ni office no ma bedo kaka jarito office no. Ei jowa ma wan go wabro ng'iyo kaka wadwa keto ng'ato matije rito office mar party at the branch, at the sub branch level. Waluong jogewa kata manosedi wawuo kodgi e sub branches wa e women league kamora mora wawuo kodgi mondo giduogi mondo girieyo e chama. Mano to responsibility mag ward chairman gi leagues manie ward manie sub county to gi county. Kapod wantiere weche mag duond buche ni